Weche mamoko en ni gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o olero ni tende oseketo piny okenge makare mag tego sekta mar pur e yor jiwo jopur mag kaunti no. Koloso Tom Mboya Labour College e kinde mane ochiwo twak mare e wi chal mar kaunti ma Kisumu, Nyong'o wacho ni e thuolo mar higa achiel osendiko e tich apisas 111 manigi lony mar tiego jopur, ondamo mabiro ting'o malo kwan apisas matiego jopur. Millicent Adhiambo nigi lerno. E kar tiegruok ma Tom Mboya Labour College e boma ma Kisumu, Gavana Peter Anyang' Nyong'o ne oyuoro kotene kod Speaker Elisha Oraro, MCAs e kind jotelo mamoko mar yango twak moyiedhi e wi chal mar kaunti no koteno kod ondamo magisegoyo e yor chwalo dongruok ne jopiny e sektas mopogore. Kane oloso ahinya to e bero sekta mar weche pur pith kod lupo, Gavana Nyong'o ne oyango ni piny owacho mare osendiko e tich apisas mag pur 111 kaka yorno mar kedo gi nok mag apisas go e migawo mar pur. Gino manonro yango ni apisa achiel sani rango jopur 10,000 ka gidwaro ni apisa achiel obed ni rango jopur 3,000. Bende e pur mar pamba ma bende nachiel kuom pith mongirore kaunti no, Gavana Nyong'o wacho ni e kind midhiero mag tuoche pamba kod onge mag kothe manyalo kedo gi midhiero mikelo kod lokruok futo mar kor lwasi, kaunti no osegolo tan 210 mag pamba kuom eka 1,200 e iko omenda 2023-2024 maduto nomiyo jopur yuto maromo omenda $15,000,000. Nyong'o bende oyango ni chenro mar piny owacho mamalo mar chero pur pamba kaunti ma Kisumu noyudo tan 12.2 mag kothe pamba manopok kuom jopur 6,500 koyango ni mano nomiyo pur pamba oidho e kaunti no gino mane okonyo e geng'o omo pamba kowuok e pinje maoko. One of the things that the national government is trying to fast track is cotton production, so that our industries at home can get raw material for their work. So value addition is extremely important in cotton growing because this area has a very high potential to stimulate industrial apparel manufacture by our industries. Bende migawo mar lupo kod pith rech, tend kaunti no osetemo gundho dho wath ma ogal kendo kete rang'iny manyalo ting'o rech tan 5 to kod medo kilo 250 mag baraf mag kano rech e dho wath madunga kaka yor geng'o dok chien mag rech e nam Lolwe. We have rolled out a sensitization program for fishermen through the big management units, especially on the management of big fishing. Post-harvest process continue to pose challenges to fish market access. In the period under review, the department rehabilitated the 5 tons capacity organic fish cold storage. This cooling facility will act as an aggregation center and as a point of sale for fish in southwest Kisumu ward. Ondamo goduto nyiso ikruok matend kaunti ma Kisumu oseketo e ting'o malo sekta mar pur pith kod lupo kaka yor nyayo chiemo moromo e kaunti no kod pacho kama ngima. For the county to support fishermen by partnership with supplying these counties with fiberglass boats. And if they are in cooperative, we shall give them loans to buy these fiberglass boats. Because at the moment, Mr. Speaker, we are losing too many of our farmers and fishermen in the lake because of using old wooden boats which can no longer survive because they are made of softwood. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.